koth mamedo chwe pacho ka. Ng'atachielo tho ka moko ang'wen oyudo hinyruok bang' kanisa mane gilemoe ruombore piny e kinde koth mane chwe sublocation ma Ongoche Nyatike e kaunti ya Migori. Kanisa no mar Maranatha Faith Assembly ne oruombore piny kendo ma korode ne oimo ji mane rikni e iye. Jalup ruoth ma gweng' Richard Juma wacho ni kanisa no koro kanyo icha otiek ger to ne rik en kod jolemo moko buora mane ni e iye bang' ji mamoko ne rik osetieko lemo kendo nodhi pacho. Midhiero pod ong'ong'o ne Karamogi kaluwore kod wechego mag koth. Bang'e no to gipo apaka okawo wuol mabor kabisa tedi chiel to ruombore mak mani nyoyudo ka ne gisetieko lemo ma nyithindo bo osedhi koro ne giduong' gilalore kaka jokristo to gore piny monego kijana achiel ma onego flat odhanjo wiye gi Linton nyodhi ogoye koro ji ang'wen bende ohinyo en mani ok wang'eyo ni gitur to tergi e osiptal. Ne Karamogi watimo mos ahinya ne joma oyudore